No. Koro imbi beda gati imbi neno kigo ya ka Awacho ni ai buta. Ngane malo nyawa gira wuo ko. Koro inigo ya tiende kati beda gati malo dhako ni. Erachi. Na ori sadi. Apenji ni na ori sadi. Samani yora gokinyi sadi. Wang mibiro kiyweyo ko tiwe nenga. Koro ingaga ngano rucha ka no kine. Apenji ni nyawa gire wang mibiro ko kiyweyo na iwe nenga e doda ka. In kata kaka ngano rucha tiende adwaro pesa na. Mara riyo iweya. Apenji ni dhako ni. Era fegi mikelo na. Toma. Mae gimi kelo na. Ma pesa di? Mano siling 50. 50. Ere change. Change ngar chodhigo. Nyagira we kodi ka penji ni ende chenda bro thali dhako ni. Dongo dhigo, koro ko mae odhigo. In gi ro kendo ugoga deal ni mondo ka pesa na dong. Okwa go deal. Mago dong kuomi wuotho ga gwenka. Dong ngeni ma ko nyawagire ne ling sama wuoyo. Beringo ni okine mikela dala ni. Dong ngeni ma to kona. Ling sama wuoyo. Ale. Inge maber ni en kona mbaya. Ang'o momiyo ni luwe ka en kona mbaya? Dong mae shortcut bana nyalo luwo kana dhi. Ineno ka sandora matek atie mjengo sate atiyo. Ka sito pesa na igoyo iwuok udhu pango dil gi kachuogo uma ya pesa na an nyawagire. Ko mago ne kachuogo. Ko mago ne kachuogo. Apenji ni luyo. Nyawagire wacho ni luyo. Kwani luwo yote. Ne. Adhi kwani kuna nini? Kwani kuna ukinya wuogo ne dhigo ka kine ndwa dhino. Abro pami. Kadi dwaro nang'o? Idwaro nang'o? Inyalo goya go kumbo michiko no koso. Ano ka go kumbo michiko ne dwa goya go. Odhi ya suba kano nyiso ni chwado go kumbo. Kodi mbi ka timbo no idwa chwado go kumbo. Dong kigelo nyoko ta chwadi achwada. Koro apenji ni pesa na okinyal chwada. Atiyo matek ka go mjengo. Atiyo matek ka suito ka chuogi go emik chamo go pesa na. Luyo nyawagira wacho ni luyo. Mjengo mar juma achiel midhie ne ma. Atiyo ikon ni nyipo kana. Duka mamalo kacha. Duka mane? Mako kemwa. Emani nyiepe. Idwa nyisa ni luyo. Luyo, abro gom. Luyo. Kau kata swedni. Dong mata ka. Lenga ne mos. Anya pa mi ma kau swedni. Awacho ni kau swedni. Cha making ni idwaro chulo. Ichamo ti chulo. Pesa na ok dhi nono kinyawagire ka kidhi. Ka in daka ila gani? Ing'e maber ni ka kona mbaya, ikaw kona mbaya. Ukono ko pesa na dong. Awacho ni nyawagire. We chiko wangi ka kidwa chiko na wangi no. Luyo ka. Pesa na ok dhi nono. Imagina kanga